por kocha ni dim tam gi pesa kata madang gi gibed go piny kata madang gi los go ginene agenda magi bi gole go kata magi nyatimo go research magi fweny go ni tang'o manyocha dhi mbele ka momiyo governor ni ok otiyo maber. Koro miyo mano kamano chiwie teko. Ka koro biro kar anti corruption kai. Yes. Jakom osebedo pila mar anti corruption Kenya kai. Igni. Ma sani kane incha ne gigo sei kod President William Ruto. Yes. Ka koro giloso sirikal awinjrani. Nyocha ne giwinjore ni koro mondo won corruption. Koro mondo ogo e yore duto te. En giba koro goyo ka piny, ka bathe kon gi kon, ka malo, kendo ka riwa ne te. Omiyo an nyocha oyiera kaka advisor ma president e yor governance. Ma achiel kuom gik ma deal go en anti-corruption war. Koro adwa nyiso koro ka gigi tiyo mondo ji ong'e ni gik ma nyocha jakom osain nosechakore kendo nitiere msingi ma moro miyo gigi dhi mbele. Ma kik ji wachi ni jakom to nyocha nosain ang'ocha. Jakom nyocha ne timo ang'o gi president. Jakom nyocha nowinjore gi president e yo kaka inyalo los Kenya obed maber. Number one, institutions ma are responsible ne weche mag fight on corruption. Sani ni no mi resources magi kendo migi autonomy magi. Kendo kata institutions mamoko bende ma tije gi moncha ne gitimo institutions mamoko nyocha ne donje. Mago be no sepogi makoro no migi mondo gibed gi mandates gi. Ka en police odil gi pesa ne makodwa tiyo kata e yor mar mako ji en gi pesa ne. Ka en ODPP en gi pesa ne, en gi staff ne mano sendik ne. Ka en attorney general ose los ne los nyaka PS madil gi constitutional issues gango gi kor madil gi kor mang'iyo weche ma corruption gi yo makare. Kwa biro e office rais antiere kanyo kaka advisor mochung' ne governance. Ma weche institutions go waseloso. Masani ne waseloso program ma fight corruption in many fronts. Adwa mention gi quickly. Yes. Head of Public Service sani no se golo circulars. Moja waseloso. Masani koyudi ja sirikal mora malwete boyo. Very quickly kar mondo pod kuom chandru kod ni luoro kodi to ibidi dino ne sirikal kada gi court. Pesa no mofwenyi kidwa mayo sirikal kata mima sirikal no idwoko kanyo. Mano namba 1. Namba 2, no se ket ni procurement nikech kai kama kuoduong'i e sirikal. Makata President William Ruto be nyicho sewacho kanyicha koro gisewinjore gi Raila ni kar procurement ka ming'ieo kar ng'iepo ma jo sirikal dhi e chiro to dhi ng'ieo gik moko ma sirikal dwaro ni. Ne en kama mibadhi rache kabisa to nikech jok ma ioro ni mondo dhi otim kata mondo chung'ne e weche mag ng'iepo gi. Gin ne gilosa losa katendgi. Ma kichung'ne kata ta chung'ne koni en mana winjruok e kind ji. Makoro pesa sirikal en gima nitiyogo e yor marach. Makoro kanyo no se ket ni procurement mondo ji ong'iew gik moko nyaka kal e yo minenie ma procurement nyaka lande mondo jok madware mondo apply digitally mondo kik ng'ato dhi bede kona ni owinjore mana gi nyawadgi ni ng'ani in kel ma en gima iyala yanga tichiwa yanga mondo koro odwok wach corruption chien kanyo. Mar 2, nitiere many government processes manyocha chuni ni dhi ofis sirikal ko ofis sirikal ni nyaka iting'ri dhi kuno koka miyi huduma. Wang' ni no wachi ni nitiere kuonde mang'eny mag government services minyalo tim gi digitalization, gimilo ni digitalization. Kidwaro pension mari, onge tendo moni dhi wuotha ofis sirikal duto ni manyo ti wacho ni pension ni pok ni yudo. Kato bed mana ni nitiere pesa ni moko misetiyone. Ni to podi dhi manya mang' ni chungi ma pesa ni rumte. Makoro kiyud kada yuto. Koro digitalization ni, gi digital processing systems, gi digital payment systems dhi konyo duoko weche mag mibadhi ni chien. Mar 3, maduong' kabisa, mane ni iwinjo ka owadwa ni owacho ni pinje moko nitie ma ji wacho ni pesa mano igero go ndara moro kata waziri moro chamo. President nyocha nosechiwo directive makendo ane machung' ne mano. Ni sani waduoko bech infrastructure kata projects chien. Nikech adwa miyi example. Kane igero udi mag sirikal ochiwo tenda mar gero ot.
ipime ga per square meter. Nyocha chon kanyo kapok ne action yokaw ni chiwo ni gedo kata mana 60,000 shillings per square meter. To kanyocha wadonje wachni mwa wacho ni tena ang'o michulo 60,000 kanogo kwan maber gini oduogo piny masani ichulo mana between 35,000 gi 40,000 mabe ng'eny tenda sani at below 40,000 kar mondo chul 60,000 per square meter. Manyiso ni waseng'ado gini chiegni gi nus. Noseyud ni jogi nyocha ne chama nus mar pesa. Project achiel nyocha produce projects ariyo. Machiel konchiel gichulo konchiel gichamo. Koro masani kata affordable housing miwinjo ni timoni. Sani time at less than 40,000 shillings per square meter. Chon nyocha ni time 60, 65, 70. Sani oduoge nyaka below half. Kwadhi e weche mag ndara, ports, power, water, irrigation, gang'ogo. Achung' ne gimiluongo ni developing a comprehensive infrastructure pricing framework mar the entire country. Mamano kanyo waloso pricing framework mar barabara, mar port, mar sitima, mar airport, mag pi, mag irrigation, gimora mora mitimo. Telecommunications. Maka en tich mar concrete, obede port nyaka reru. Ma ok ni jomoko ichore, ni gin, ni ka kidwa ger gimoro, to gino igero 3 times the price. Koro wabiro gi pricing elements, ma guide ni, mondi arrive at a cost of a project, ma nyaka bed kama, mokikal. Ka en profit okinyal kalo 7 kata 10%. Ka en overheads, okinyal ichori ni chuli overheads mar 30%. To gini onego bed nitiere gimilo ni international best practice. Ma kore kama waketo gie. Ma gini ane machungi ke dabe an gi bura mar week ka week ma team nano tiyo tich ma ok yue. Wadwa ni Kenya mangima. Infrastructure projects te gi maendeleo itimo at a cost effective manner. Okay. Ma president yuso sekalo gine cabinet moseketa mane maluwo gini. Okay. Koro miyo gigi dhi mbele how to tackle corruption. So, Kiyet matina agine ajeu kamoro matin. onge wach Rick. This public gine migepegi kata public institutions gi ma daktari olosegi te. Gin gik mosega bedoga. They have been there. Ok gin gik manyien ma koka wadhi bedo godo. To gimomiyo migosi jaduong' Raila Odinga ne dwaro ne mondo mi obedi at the highest office malo kacha. Mondo migape gi teti maber. Dwaro gino ni political goodwill. Koda gibed mana wan gi institution machalo nade. To ka onge political goodwill at the higher office, to pod all these institutions of they deliver na jopiny completely. That is